wale nyaka kata Suna West kocha. Cases makamago untu udil go deyo machalo nade mar mondo mi kik nyithindo moko we oko e kinde mag chwalo basari. Erokamano ahinya. Aparo ni jabura wadwa ni otemo lera ahinya kaka wadil gi cases go. Berne ni ene constituency me town, tan be an me town, koro washare gik moko in common. Wan kuma wane gi thagruok ahinya en Lang'ata gi Kibra. Ing'eny mane en constituency achiel. Iyudo ka jo Lang'ata go be odak mana Kibra ka, to jo Kibra bende odak Lang'ata. Nitie Muguini ward gi Sarang'ombe ward gi share boundary. To watemo keto mkakati mana kaka jaod burani owacho, lakini adwa wacho gima kama. Magi emiluongo ni teething problems mage ni NGCDF gi miluongo ni equity ma ok ji yud maber, lakini virtue ma expensive moloyo en ga wacha diera. Tiende ni ka joma gowa piny gin jonyuol, nikech jonyuol gi ok dwa wacha diera. Koro ma ok en MP, ma koro en jonyuole ma neno ni mondo gitim ma mondo nyithindgi oyud konyruok. Wan kaka MP watema ahinya timo vetting mwaket mkakati, lakini samoro gipusore. Ing'eny jomoko moro ng'ato nyuol chieng' Jumapil, to ng'ato nyuol Monday, samoro en gi hawi molo ng'ato. Samoro kata waketo mkakati, to mkakati wagi pod gidhi magichikre magikadhi. Lakini magi e gik makoro kaka NGCDF akeni wanyalo bedo gi software maka nyathi nyinge apia sama pok ondik check to gini bedo fed maka nyathi nyinge owuok kuonde ariyo constituency to bedo mana rejected kata iwacho ni omiyi achiel. Koro apani magi okang' makwang'iyo matut mbele ka nitie kaka NGCDF nyalo bedo gi software ma sama pok wandiko